oriwore kod piny Kenya e kuyo kaluwore kod tho mar Prime Minister machon Raila Amolo Odinga mane otimore okinyi ma kawuono e kinde mane oyudo thieth e dala ma India. Jopinygo mane owuok oko kar rombgi ne odhungore apeyni mayudore e chuny boma ma Kisumo ka giting'o andika kod obok ka giywak kendo yango kuyo kod kihondko momakogi kuom wito jal ma giwacho ni ne en randega ahinya e ngimagi. E kindeno ma jomoko bende to pod wacho ywago tho ma kamano, giwacho ni odonjonegi e yo malit ahinya. Ne gikawo thuolo mar jiwo oganda mondo oku kod kwe. Wawito ogai, wawito tipo mar joluo, tipo ma kane chieng' rieny to wadonjo e bwoye, wawito soko ma kari ohingowa to nwamodhe, wawito wuoyi ma kane piny tek to chung' to wacho noromo, wawito wuodwa ma kata kane odhi Kikuyu to Kikuyu wacho ni baba in kende, wawito wuodwa ma kata kane odhi loka gi wazungu, wazungu wacho ni Kenya oromo. Waywago wuodwa, wabedo kod kwe, baba oweyowa, lakini kata kamano dhako moro dhi nyuolo Raila moro. An gi lit, an gi lit mar adier, an gi lit. Nyasaye mondo oritwa kendo biro miyowa jakwe makende kaka Raila ne chungo piny. Gimoro amora manye timore, Raila emane wanyalo winjo, Raila emane nyalo konyowa e weche duto mane tek. To kata kamano Nyasaye ong'eyo, obiro kelo jarit moro. Koro wan waketo mana gik moko te e lwet Nyasaye nikech gima waneno sani, waneno mudho, waneno mudho to mudhoni, mudhoni Nyasaye kende ema bokonyowa. Gima daher mana nyiso joluo e piny mangima ni waketuru kwe mondo mi jomoko be ong'e kaka waketo kwe tho mar baba. Kik wabed kod weche moko maricho manyalo kelo wach machielo. Kendo akwayo ni kaka odhino, ka Kisumu kuma wantie ni, wabed gi kwe. Koko kik youth mondo okel koko mondo ng'at machielo ochak otho.